ang'ich welo. Daer marwa kini machiegni mondo ibed kodwa chakruok nyaka giko e weche manyien ma waikoni kokalo e Ramogi TV. Mokwongo wayud thund weche. Seneto keto tenge tich abich jumani mar golo duoko margi ewi bura mar thicho oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Tuna shida, tuna mtoto tumepoteza kule ng'ambo, nasikia kuna mtu mwingine amekufa, na hata sasa kuna watu zaidi ya 20 katika hiyo hospitali. Jiario wito ngimagi kama moko maloya par yudo thieth e gwenge mag Ruiru kaluwore kod muoch tuo nyaldiema. So this social connection policy, we are trying to find a way where we can subsidize the connection fee for people in these low-income areas. Kembe keyo pia beach mapacho ka winjore mar duoko chien nengo mar tudo pi ne jodak mayuto gene piny. Ramogi amora inya mar bedo kodi nyalo tudori kodo e nambari 36000 ka bende nyalo tudori kodo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, Twitter handle na Ramogi TV KE, kata YouTube marwa mar Ramogi TV. Jaloko marwa kuom thuolo ni duto iluongo ni Winnie Adoyo, an nyinga George Bati. Wang'iyo mago motendre kod weche ma bende osebedo kadhi nyime od bura mar Senate kuom thuolo mar odiechieng' mar 2 kawuono. Mano bura momako gavana mar county ma Meru Kawira Mwangaza. Bura mar gole apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza odonjo odiechienge mar 2 e nyim komiti moyiedhi mar Senate. Kokalo e janeno mar Kawira Mwangaza Harrison Gitonga, Mwangaza okwedo seyo 62 duto manochwal e nyim Senate kod MCAs ma county ma Meru. Kamachielo kinde mag MCAs ma Meru kod senators ne ochuno Kawira Mwangaza mondo duok penjo ataro kod chung' mare mokwongo. Mwangaza ne oramo ni obiro mana duoko penjo kokalo kuom kinde mage gino ma bende ne senators go obalo. Nyakwa Ramogi nyaka gie sani wadani mondo wadhi achiel kachiel nyaka e od bura mar Senate mondo winje ni to wach mar Kawira Mwangaza ni kata bura no koro chopo kanye gie sani. Implement the projects together. We've tried. Even this document was supposed to be in the county assembly, and no matter what happens after the governor's address, it is discussed by the members of county assembly for 4 days, and this is what governor wanted them to discuss even in the assembly. Have they ever communicated with the governor or the office of the governor about any projects that they want to do at the ward level? Yes, they have. And what? Sure, that is the question I wanted to add on the last one. So. And what happened? Governor has been telling them, let's come, sit down together, discuss about the modalities, so that we are going to ensure whatever we are going to do is within the law. That has been the take for the governor, and that one has never happened. In all the attempts, including the message from the governor that was read to the county assembly by the speaker, the same was done. And how about bursaries from the governor's office? How do they reach the people down at the ground? Bursaries are part of this fund, whereby, for example, when you go to ward like in Kwene, out of the 10 equalization million fund, there is 3 million for bursary, there is 2 million for water, there is 1 million for loans, a total of that equalization fund. And how do you get to know the needy children from the wards, you know, from the governor going down to the ward without the MCAs being involved? There is a committee, there is laws that were passed, an act that was passed by the county government of Meru that is governing the same. Mana kaka weche pod dhi nyime e nyim komiti mar od bura mar Senate ma winjo wach mane ochwal kod MCAs ma Meru mar dwaro thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza. Wawere kod mago Nyakwa Ramogi kendo wadonjo weche mag lony manyasani. Jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo wacho ni piny owacho geto miyo oganda yot e ngimagi kod yor tudruok mar lony manyasani manono mong'ere kaka Wi-Fi ma gichwalo gi kinde ni e kor gwenge. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth kowuok Kisumu. As a government, we are going to roll out 100,000 kilometers of fiber optic cable
We are going to roll out 25,000 hotspots. We are going to roll out 1,450 digital hotspots in the villages so that the country becomes digitally enabled. Government services also are going to be on digital platforms. Moving forward, you will not have to go to a government office to get a service. You will be able to transact business with government from the comfort of your house, because everything that the government provides by way of services will be onboarded on digital hotspots. Kano twa kod Ramogi TV kawuono e limbe mare chiro ma ahero e kar chung' od bura manyando kama ne osidho e ayanga dag tudruok manono e yor lony manyasani kata wifi hotspot e chirono. Eliudo Walo nolero ni okang' makamano en mar bero ngima oganda kaka achiel kuom singo mane Kenya Kwanza oketo e agenda margi mar ndalo 100 e apis. I wish to emphasize, as I continue, ladies and gentlemen, that both the hotspot launches and the Hustler Fund are part of the promise that His Excellency the President William Samoei Ruto made during the campaigns to empower Kenyans who live at the bottom of the economic and social pyramid. Ewi mano okoni odhineno ni skunde te bende okodong' chien e weche tudruok makamano sama bende ojiwo rowere mondo ti kod thuolono mar gerore nikech yor tudruok magichwalono loso nafas mag tije kod lwasi makare mar timo ohala. We will continue to expand the hotspots in all parts of the country, but I also want to appeal to those of us who are capable to help us adapt schools. We must have internet in all our schools. We must have internet in all our hospitals. We must have internet in all police stations. We must have internet in all markets. Jalup Gavana Matthews Owili mabende no yoro e nyasino e lo Gavana Nyong'o to kane loso bang' puoyo okang' ma Owalo okao mar kelo dongruok ne oganda joluo no kwedo jogo mosebedo ka bayo dhogi kendo kiro weche maricho ne ogai mar Azimio Raila Odinga. Bwana CS nje waneno ka samori wuotho gi jomoko mochayo Raila Molo Odinga. To in nyathi bishop. In nyathi bishop. Ing'eyo ni luor nyaka tim ang'owa nyaka bede. Respect for Raila Molo Odinga is paramount. Na sio tafadhali. Na sio tafadhali. Omiyo dongruok to ayie to aya nyaka tim ang'owa nyaka rum. Raila magianyo no emokelo Port Kisumo. Raila magianyo no emokelo Aero Interchange. Raila magianyo no emokelo Special Economic Zone. Raila magianyo no emokelo Mende Kisumo. Raila magianyo no emanokelo kazi kwa vijana. Nyaka sani maendag tudruok kata wifi hotspot mara beach majaten migao mar tudruok Eliudo Walo osesidho ne jopiny osingo mar biro wuotho e counties duto te eno ni osidho dag wifi hotspot 20,000 modong mondo Kenya obede ong'ala manyime mar dongore e yor tudruok mag mbui. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kowuok Kisumu nyaka Ramogi koro wadonje weche ma bende otimore e doho. Doho ma Nairobi omiyo jathum miluongo ni Collins Kipleting fwai maromo Sh50,000 kata twech dweche 7 kuom mondo ji e mbui mar Facebook ni en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka ochopo e nyim doho ma Milimani buore Nairobi e nyim jang'ad bura Esther Kimilu, Collins Kipleting ma jahigni 22 ne oyud gi ketho mar loso account gi nying Rigathi Gachagua. Kipleting mawuok e gwenge mag Sugoi e kaunti ma Uasin Gishu ne omedo kwayo ng'uono kuom jalup jatend piny Kenya kendo kwaye tich. Ne oloso account no mondo mi oyud ji mathoth marango thumbe ma osegoyo kendo oyud johera mang'eny. Kipleting ne olero ni ne oweyo sombe e college kama ne osomo e weche mag lony manyasani kata IT kaluwore kod nok mar omenda kata school fees. Okwayo doho mondo mi ong'wonne kendo miye thuolo machielo mar chopo lek mare mar medo tiegore. Jal bura Esther Kimilu ne osiemo wang'e ka owachone ni owe timbe majendeke ka oloso accounts mabandia mag jotije piny owacho. Iwacho ni ng'ama otiyo gi lek mare yudo duoko. Lek mar Gordon Onguru donjo e siasa nochopo kare e yiero mokalo kokao kom mar MCA ma East Assembly Ward
Kata kamano, owacho ni herane mar goyo hangla ok odhi weyo kendo odhi timo matek mar ting'o ngima johangla malo kokalo e chike mochwalo e od bura mar kaunti ma Siaya. Owinjane sigana ni kokalo kuom Joiso Duor. Nagodi wuoda sembo ya wuodi dala, jakama lumbe mae thuma, agodi wuodo nyango, ni thuma tinga tera sembo to piny ramba, dhi yuago wuoda dhola ni to mamusiepa, patel wuoda dhola chieng'a yuagi nadi ya wuodi thurua. Mano e wer mane oting'o nying Godono Nguru malo e higa mar 2015. Wer mane ogolo koyuago osiepne kendo jasiasa mosenindo Patel Adhola mane rike na achiel kuom jogo mane omiyo odonjo e siasa. Nonyuola jawer anyway. Nayudo ka chako wer ka ja nursery. But na develop donje thum 2012. Recording matimo mokwongo atimo 2015 ka osiepna ma Patel Nyasaye okawo. And mane thum moke yago kabisa thuma mar Patel Adhola. Godono Nguru masani en MCA ma East Assembly Ward mathothne ong'ere kod nying mar Godi Konyango ma jathum. Wacho ni ok onyal weyo bedo jathum kaluwore ni mano en talanta mare. Pod anie paus thum kata beni an jaod bura kamano. To thum nikech chieng' moro achiel samoro nyalo koso bedo jaod bura. Bedo jaod bura nyalo rumo. Lakini ng'eni talanta ma Nyasaye omiyi to en orumo ka kori dhi e bur. Koro pod an e thum. Kokalo e thum manowero mana e kor gweng' emomiyo Nguru ong'ere kendo emomiyo thoth jodak ma East Assembly Ward noluto ne ombulu. Thum osemiya nying. Thum omiyo asedonjo kuonde mang'eny ma samoro kata mana kom ma ayudo kawuono ni samoro pok omiyo donjo. Thum omiyo aloso osiepe mang'eny. And thum no ahere nikech oseketa e ngas moro. Momiyo jomoko nyogona kura nikech aja thum. Jomoko mane ema ging'eyago. Jomoko nyadhi mana kata ka gidhi e baloto gimanyo agodi. Koreka ang' nonyisgi ni ok agodi cha en Godon. Kata kamano, wuodhe e paw siasa ok osebedo mayot nyaka ne odonje siasa e higa mar 2007 kane ochako kaka rawera matin mane timo mana kisera mar ombulu ne josiasa moko. Siasa donje malong'o kata wachake campaign 207 kana wa campaign ne MP mar Rieda machon engineer Nicholas Gumbo. Tok mano ne na campaign mana kaka vijana makoro wa e school ma odonji youth wing. Bang' bedo kosiro jomoko e paw siasa, dwaro mare mar laro kom MCA ma East Assembly nobiro e higa mar 2021 kama nochung' kod otiko mar UDM kendo ochwe oyombo. Kano ochopo 2021 dwe mar 11 abe nakone na loso gimoro advert moro mat flyer moro matin ta kete mbui ta penjo jopiny ni to amanyi komni koso water mama second term. To duoko mana yudo 80,100 nokona ne aba roma adhi atem. So nakawo thuolo mar mondo atem mano kendo kanyo e kaka nachung'. Nago kwano ang'iyo to nayudo ka osiepna Majudi nen favorite mar party mar ODM. So anamwa adhi e party mar UDM. Emanye wapiem go kode yiero mokalo. And en friendly match. Ne wa campaign ba kochopo yiero. Tane manyo jo East Assembly yiera mondo abed jaotegi od bura ma Siaya. Kata obedo ni en MCA, Godono Nguru wacho ni ong'eyo kaka ochano thuolo mare odiochieng' mar bedo e od buch kaunti ma Siaya kod mar timo gino mohero main wer. Stage performance manyita tiyo machon ka dodok piny. To kapo ni ng'ato gwela e nyasi mare to pod anyalo dhi ma entertain ne ji. And then gi wach mar kaka wapogo gi ing'e ni ng'eny thumbe wa migo e piny luo ka igogi ka mudho lil. To sach mudho lil no onge assembly. Sama mudho lil waduto te waduogo mondo wayue. So wanyalo multitask e yue wano to watimatima gima jopiny dwaro. Kaka jatelo kod jawer wende ohangla, Nguru osingo mar tiyo kod thuolo ma en godo e telo mar neno ni osiro sekta mar wer ka bende ojiwo jower mondo many yore mamoko mag dongruok. Adwa kawo thuolo ma Nyasaye omiya mar bedo MCA ni
monda gitelo na luong gi wabed piny wagoe mbaka kendo kata ka wane od bura wabed gi legislation manyalo support artist mag dala ma wan gogi, because kawa bedo gi legislation manyalo konyo jothumbewa to wabro dhi kamoro. Jothumbewa gi moko kuom gi gin jothumbe mong'e kendo thumbe gi mit, but king'iyo kata background gi kaka gidak gi ngimagi to waywak ni thum ok okonyogi. Ji mamiela miela thumgi lakini gima thum oloke ngimagi otimre nade onge. Koro agombo ni wabiro bet piny wago mbaka kaka oganda mondo wabede gi paro kwasebedo kodgi piny to wane ni chike mage madwa tere od bura kata kaka county government ma Siaya madi kony jothumbewa ma Siaya. To wendi kora tieko ya Udiramba patel wero rumo to Gudubai. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi winjo kaka wacha talent bende ochwalo godon nyaka kom winjo ko wacho ni oganda no sire kalure kod uma manen godo I weche mag ngolo. Koro no mucho puch ma jopiny oyie ni obed jaote margi. In bende ka in gi talent mari inyalo tiyo godo makare mondo kanitiere gimoro mich moro ma jopiny biro mi chieng' moro achiel king'eyo no nyalo bedo mane ti kode makare gi luor ka iero oganda bende. Wadhi nyime gi weche manyien. Nyakoromogi wadonje mago motende kod weche mag ngima. Ji ariyo wito ngimagi ka maloyo 10 mamoko yudo thieth e gwenge mag Ruiru tok muoch mar tuo mar nyaldiema. Jodak kod wede wacho ni tuo no muoch tok modho pi moro ma giwacho ni okikore kod mano mar taka ma okale fereji magi. Thoth joma yudo thieth wuok e gwenge mag Gatongora, Morera, Karatina kod Prison. Giseo kambi keyo pi makono kuom weyo dundu ma oting'o pi ma ochido dhi nyaka aora mar Ruiru ma thoth jodak makono yudo e pi ma gitiyo godo. Tuko hapa kwa sababu tumeleta mama yetu ambayo amekumbwa na hili janga la kipindupindu. Ni ugonjwa ambao umempeleka kwa muda mfupi sana. Alitoka kanisa siku ya Jumapili vizuri na akalala vizuri, lakini kuamkia Jumatatu alianza kutapika na kuendesha. Tukawa tukijua pengine tu amechafuliwa na tumbo, tukujua kama ameshikwa na kipindupindu. Na pia hata kule mahali tulitoka kuna mtu alikufa last month kwa sababu ya hiyo mambo ya kuendesha na kutapika. Tulienda tukaomba maji ya kukunywa, tukapewa maji ya mfereji. Hiyo maji after sasa tumekunywa hiyo maji jioni sistangu akasikia vibaya, kaanza kuhara, kaanza kutapika. Ndio tukaona tumlete hospitali, tukamleta huku Ruiru Hospital. Venye tumemleta huku Ruiru Hospital, wadi zimejaa. So wadi si safi vile, mtu anaweza akaelezea ati ni safi. Ni chafu, choo ni chafu. Kila kitu ni kuchafu, lakini saa hii anashughulikiwa. Asihi serikali wajulishe wananchi na watume maofisa katika ground ndio waweze kuangalia wale ambao wengine wanaweza kuwa na hiyo ugonjwa na hawajijui, ndipo waweze kupata tiba. Kwa sababu tuna shida, tuna mtoto tumepoteza kule ngambo, nasikia kuna mtu mwingine amekufa na hata sasa kuna watu zaidi ya 20 katika hiyo hospitali. Ekinde mawacha mara nyaldiema koro chando ganda Ruiru kocha Nyakoromogi to mane county nogo ma Kiambu ten county ma Kiambu yango chenro mara tiego jochiw thieth e yor konyo jodak e county no yudo thieth e yo makare. Ka oloso e kinde tiegruok director mar weche mag thieth e county no Teresia Njoroge wacho ni chenro no geto jochiw thieth 60 mar bero thieth ma joma jodak ma e county no biro yudo e kinde mabiro. Bende omedo ni chenro no biro konyo ten county no tiyo kanyakla kod jochiw thieth kaachiel kod jodak ma Kiambu e bero sekta mar thieth. Jochiw thieth go opuoyo chenro no kendo singo tiyo kanyakla gi ten county e bero sekta mar thieth. And as we talk about the community scorecard, it is where we are able to identify issues at the facility, issues at the community that are affecting our people. And then from there, as a team, we can be able to come up with interventions. So we empower them so that they can take that information to the community, because the overall objective of every person offering
the services is simply give the best to the community. The reason why we are collaborating with the leaders, it's so that we can be able to scale the primary health care. That is starting from the household level. We want to seek the lowest person in the community, or the lowest rank in the community, get quality, affordable health. With this, we are able to know where are the challenges, how we are going to fight off the challenges, what action we are supposed to take, how we are supposed to take it. So our main ideas will be smart. That will, the ideas that we bring on the tables, the challenge that the community will bring on the tables, will be smart, specific, attainable, time-bound. Kowuok Kiambu nyaka Ramogi wadhi nyaka Migori. Kuom higni 10 nyaka ne sirikand loch gwenge chakre. Moko kuom geno mag oganda osechopo, ka moko bende pok ochopo koting'o kaunti ma Migori. E safar mar keto sirikand gwenge tim, oganda osebedo ka oketo wengegi kuom od buche mag counties mong'ere kaka county assemblies kaka mano ma Migori e yore mopogore opogore ka moting'o loso chike. MCA mar od bura ma ward ma North Kanyamkago e county ma Migori Jojo Mamba wacho ni timo tich ma onego gitim kaka MCS ok osebedo mayot. Higni 10 koro oserumo nyaka ne sirikand loch gwenge chakre pacho kae. Nitiere genogo mag oganda ma otenore kod sirikand loch gwenge ma osechopo ka moko to koro pok ochopo. Jokanyogo mag od bura mag counties kata MCAs nitiere kod tich maduong' mar neno ne sirikand loch gwenge koro ketie tim kalure kod chik. E seche ma gitimo mae, chik dwaro ni nyaka pach oganda bende koro nywandi e chenro mag dongruok. Like Migori County, japiny samoro ywak ni gin gi kia gik mate, akene umbu winjo, gin gi kia gik matimore, ni samoro pogi gi gimoro matimore. This county government needs what we call Public Participation Act. Penjo maduong' en ni bende MCS e county ni ma Migori e kinde mar higni 10 bende osetimo tijgi makare ne oganda e county ma Migori. Kane wadonjo e bunge, to ne wayudo ka ne watiyo gi chike samoro man waboro, either from the practice mar national government. Ne waloso chik moro miluongo ni Health Services Bill, mane obedo an act. Chik ni ne miyo ngufu osiptende matindo ma e piny kocha, mondo in charges mag osiptendego obed gi some autonomy to incur expenditure. We passed liquor licensing bill. MCA no ma North Kanyamkago Jojo Mamba ma osebedo dwani ma Migori ka ochak higa ma 2013 wach ni ok gisebedo kod yot mar tiyo ni oganda e yo makare nikech midhiero ma opogore opogore. If assembly is not properly facilitated, mondo oversight the executive is another way of stoppage of oversight. So emomiyo wakwayo sane ni mondo kaber to even the monies mag assembly ubia directly from national government to the accounts of the assembly. Ogniko ke filo from kia 15A, kia from kia ngoa B, kia from kia ngoa C. Even money forms mag Chebukati. So if you get a rogue governor, manyoko ni assembly ni ochwanye, and for that reason kata joge ne moningo sign form go. Oka kata off ni Mombasa 2 weeks. E kinde mar higni 10 mokalo, ywaruok mar telo be ande ni okwako od bura ni ma Migori. Gino Momamba wacho ni bende yando miyo od bura ni ma Migori ok otiyo tije e yono mowinjore. Dawa ahinya bunge gi koro asebede muda en ni an Jojo Mamba. Owacho ni koko mano nenore e od bura ni ok nen manoero ma oganda gore ni wechego mag dongruok to mana telo mar gin giwegi. Self-interest is a problem. Self-interest. It is me and me. Ngene kweno ningo beni achiel ariyo adek ang'wen. Tingene karwaka tichako gi achiel ariyo adek. Kaka wuono wagore e bunge cha. Ni pino ningo kony kata mana North Kadem. To pipo koko nyaka sani nango. To jiumuoch gi dhao. Dong bingeno dhao mametende. Kata kamano, geno nitiere
ni koko mane onigni 10 ma okalo nyalo dok piny e kinde mar higni 5 mabiro kendo ganda oyud dongruok makare. Bunga ga mose chwere bo en mar ngate mose tur. Kar siasa to ki expect oken pulpit. To kata pulpit dong tindi neno ka pastors gore. Ama ji nitie pogruok mar paro nyaka bedie. Ni koro ne odhi bede kwe mano onge. MCS obedo ka koro golo singo mopogo ne oganda. Mokuom singogi gisechopo kama ko bende pogi chopo. E kinde mar higni 5 mabiro bende koro oganda oketo wang'e mar ng'iyo ni singo mane giketogi bende kodhi chopo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi mano George Juma kaloso gi Jojo Mamba weche manyien isomo gi George Bati kawuono no dichienge mag George. Omiyo erokamano adhi yweyo maro mokwongo. Gie sani endi ijoka Jojo Mamba wacho ni kama ji ochokore pogruok mar paro bedo to ber ka ji bedo gi pogruok mar paro makonyo ng'at machielo ma samoro oro jopiny ma kata moro jotelo machalo ka jopiny. Erokamano ahinya. Timon kawuok Komboga Karachuonyo wacho ni awuoro wach tuo nyaldiema momako ji Ruiru. Imora ahinya Bati iluonga ni Samuel Oyugi mar Oyugis wacho ni tuko pamoja. Erokamano ahinya. Oido Ramogi maber ahinya Uhuru Nyamboko Oyugis dala. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Ramogi TV ang'icho elo an Paul Onyango kantiere Ralingo Asembo. Wacho ni amora ahinya gi Ramogi kuom weche manyien matuche gwenge duto pod gi pak. Erokamano japuonja Wine Mboya in bende wacho ni Ramogi TV donjo ni yo makare weche manyien mag ang'icho elo molo ni eyo ma odimbora ahinya. Jok ma bende aneno ka medo loso ka japuonja Jared Nyakie wacho ni owinji malong'o ahinya walemo ne Kawira mano en bende pache kanyo kowacho. Kasto Reverend Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni Bati Ramogi TV lera ahinya sidang e gwenge mag Elgeyo Marakwet 10 koni ema koro ni wanene Ramogi TV mano Reverend Jojo Yomba Pat Gweng. Erokamano nyap kwa Ramogi yiena mondo mi akaw yweyo gi kanyo podi nyalo oro na ote mari nambari 36000 kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube, Twitter handle @Ramogi TV KE, mara wuon ilongo ni @George Bati _ wadhi yweyo ka oduo pon wan gi mathoth. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Raundi ya tindi kotika rabotaka imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba take tunya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenga njuta take tibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Nyakwa Ramogi Juang. Wang ni pek, mailiet, iga manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar morgilo, motimo kachieng. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower muero kaka Javan Makajudo, Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel. Biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko iga kaka dwarore. Presenters ma osebedo godo chakre higa, to sani wane giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Co-Local Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, toko DJ Toma. Chakre sangwenu tieno, kik bai katamati. Kayudo machalo kodi Yesu iromoya poka neno machalo kodi Yesu
Yesu iyudi duong. Opakuru Yesu nyikwaro moga juang. Iluonga ni Geoffrey Hedrins ajawer mowar kendo meruoth Yesu kendo kuom sani akwayo nu hawi maber ne Christmas uduto te. Nyasaye mondo gwedhu. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Majigni kendo nyakwara mogi bang'u ke ywe adundo no wadhi nyime gi weche manyien. Koro wadhi nyaka gwenge ma Kilifi. Komiti ma ochung'ne gayo kech kodoro e Thurka ochwalo chiemb kony ma nengone nyalo romo siling milion 11 ne jodak mag kaunti ma Kilifi kaka yo mar gayo midhiero mar kech kodoro. Chendo mabende otele kod jakom mar komiti no maen jata chenro bengi mar Equity James Mwangi ogeto familia maromo 200 modak e kaunti no. Wycliffe Oko nigi ler mathoth. Kaka yorno mar chopo ting' mare ma en thiro kech kod oro ma ogot rach e Thurka, kamati makedo ne oro tinende ne ochwalo chiemb kony ne jodak e gwenge ma Adu mayudore sub-county ma Magarine kaunti ma Kilifi. Chendo no mane otelie gi jakanyo e kamati no Dr. James Mwangi gi jagoro mongirore bad migao marango gwenge motwe Thurka Asal Idris Dokota ne ogeto familia maloyo 200 maduto ne oyudo omenda maromo 4,000 e kind familia ka familia. Serikali imeweza kushirikiana na mashirika na tukaleta leo chakula, gharama yake ni takriban shilingi 4,000 na zile nyumba ambazo tumepanga zipate chakula kama hiki ni nyumba 2,860. Mwangi yango ni kamati no osechoko omenda maromo milion 600 ka bende gin kod chenro mar siro tend counties mondo okunyao mag piny. Zile pesa ambazo tumepata tunachukua kiasi tupeane chakula kama vile gavana amesema, na hiyo ingine tusaidie hiyo mipango. Kwa hivyo gavana, nafikiria steering committee na wewe tutakaa chini tuseme upande wa maji ukitoa milioni 100 na sisi tunakupatia 50 ili maji kwanza ikuje haraka na ili tuwe na hii shida tuitatue. Apisa mochung'ne midhiero ma apoya e riwruok mar Kenya Red Cross Venant Gila oyango ni gweng' ma Adu en achiel kuom gwenge ma oro osekelo e midhiero mag kech kaluwore gi koth ma oselewo e kinde malach. Gavana mar kaunti no Gideon Mung'aro korka kore to oyango ni piny owacho mare dhi nyime gi timo maino mar chwalo chiemb kony ne jodak go nyaka gichopie kinde ma kayo cham. Ili janga kwa sababu lilianza kutoka mwaka uliopita na mpaka sasa mvua haijakuja kwa misimu zote, karibu misimu 5 sasa. Wananchi wamedhurika sana. Najua watu wanaona kuna nyesha ama imeanza kunyesha. Huwezi kupanda mahindi siku moja ukavuna siku moja. Kwa hivyo ili tuweze kushikilia hata tukipata mvua mwezi wa 3, watu hawa wataanza kuvuna mwezi wa 6 mwaka ujao cha mvua ikinyesha. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka hapo bwana PS, lazima bado tuwasukume hawa, tuambie serikali kule mnatoa mtoe na mimi nitoe, wafadhili watoe. Wakianza kulima walime mpaka wavune, utabidi waishi. Kwa hivyo lazima tuwasukume mpaka wapate chakula chao, alafu sasa tunaweza kuachilia kidogo. Kaluwore gi koth ma oserem chwe thoth gwenge ma Thurka, kamati no ma otelnegi gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod biro dhi nyime gi chenro mar chwalo chiemo e gwenge ma kech liye kaka achiel kuom yorego mag gayo oro gi kech e Thurka. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Nyithindo ariyo ma johigni 11 kod 14 mawuok e gwenge mag Tiati e kaunti ma Baringo wito ngimagi kendo achiel kuomgi to yudo hinyruok e kinde mane gitugo gi gir lweny ma ichich godo ni en miruti. Yangore ni nyithindogo ne tugo gi gima ichich ni miruti ma jolweny nyocha tiyo godo e tiegruok margi e gwenge makono. Kata kamano jotelo mawuok e gwengego okwayo mondo tim nonro mapiyo mar yango gima nyo kelo muoch makamano kendo manyo ratiro ne nyithindo manyo wito ngimagi. Bende gikwayo jogweng' mondo bed akicha ne masira makamano e kinde ma jopuonjre pod nitiere yweyo malach mar sikuku. Kiongozi ndio yakati yapi wala waja onde kwa attack
Lazima tupate records yote, ndio tuambie hii watu wakuja warokote vitu vyao na walipe hii families wameumia. Hatujui kama atapona ama atakuwa namna gani, lakini wawili tulipoteza on the spot. Kwa hivyo tunaomba serikali hii ya county, serikali ya national iweze kuona kwamba mambo ya KDF hatutaki tena katika area hii. Kule mkitu amale tunasimama hapa, kuna mali wanafanyia shooting, mkiangalia ile mlima kuna mali nyeupe, kuna hizo vitu nyeupe unaona hapo, wanashoot kuanzia hapa, wanapiga kule risasi. Huenda walikuwa wanataka, ni kama kuna vile walikuwa wanataka kufanya, so wakagonga, lakini kwa kweli hao ma KDF wanafanya training hapa kwa sababu ni watu walikuwa wanalisha mifuko yao, na kwa hiyo harakati hawakuwa wanajua, wakapoteza maisha yao. Nyathi moro ma jahigni 10 weyo anyuolane kod buok maduong' bang' ka wachore ni okawo ngimane e yo mapok oyangi. Wachore ni nyathino ma ja grade mar 4 ne ochiwo kod tim mar kunyo bugo ranyisi ma anyuolane chich ni ne en godo mar kawo ngimane. Beti Juma miyowa ler mathoth ewi wachno. Puyo gi lit okwako lwasi e gweng' ma Kibingoti mayudore Ndia e kaunti ma Kirinyaga tok ka nyathi ma ja grade 4 e skul primar ma Kibiringwi okawo ngimane owuon gi tol e odgi e wi gino mapok oyangi. Kaluwore gi Dagi Ros Nyambura, nyathino ma ja higni 10 ne ochiwo kod tim mar kunyo bugo mane okoni odwa pidhe rabolo. Gino mane okelo chich ni chal ka gima ne osechich gi medo bedo e pinyni. Shiba kubwa sana, akashiba. Akaniambia, nikamuuliza unashiba hiyo shimu ya nini? Akaniambia hiyo shimu mimi nasiba ya kupanda madizi. Nikamwambia hawezi kupanda madizi hapo kwa sababu hako na stima. Sika hiyo simu nikuonyeze pale mnashiba. Alishinda akitibua shimo hiyo siku, lakini mimi naona hizo vitu zote alifanya hiyo siku ni kama ni science. Alikuwa anajaribu kutuonyesha hata kuwa na sisi, lakini sisi hatukuelewa. Juu ni mambo mingi, hata marafiki wengi, kuna watu wengi tulienda akawaambia ni mimi nilikuwa na wachungia hii shamba yenu. Jadungwe ma Kibingoti John Mwangi onyiso kuyo mare kendo owacho ni gino machal kamano pok ni otimore e gweng'no, ka gikwayo piny owacho gi jogo manyalo mondo okonygi e neno ni min nyathino mantiere e piny Saudi Arabia oduogo dalagi e nyasi mar ik nyathine. Kujawahi kufanyika kitu kama hiki area hii, japokuwa tu ni bahati mbaya iliingia, tunasikia. Lakini wakati uliingia ku area hii yetu, na ndio tunasema kama ni roho ya shetani ishindwe. Na nikisema kidogo, mamake hayuko area, ako Saudi Arabia, na nikumaanisha kwamba tunaweza kusema tu kama tunaweza kupata usaidizi ndio huyo mamake akuje ndio ahudhurie mazishi ya mtoto yake. Ni vizuri sana. Outside Kenya alienda tu kuwatafutia juu ya wao au watoto wake wawili juu anawapenda. Ako outside Kenya, lakini tulimwambia hiyo mambo na akaitikia, akasema itakuwa cost kukuja huku Kenya, akasema tuendelee na mazishi. Sasa naomba wasamaria wema wajitokeze kutusaidie, hii ni mzigo sana. Jodak e gweng'no onyiso luoro kaluwore kod medruok kwan nyithindo madere. Ka tarik 20 dwe mar 10 higani, nyathi moro ma ja klas 7 nokawo ngimane e gweng' ma Diambo tok ka min mare nokwere choko pi e gas. Tarik 22 dwe mar 11 higani, nyathi machielo ma ja grade 4 nokawo ngimane kaluwore kod luoro ni ibiro chwade bang' sufuria mane odhi omo godo pi e aora lalne. Kama chielo e gweng' ma Maendeleo bende nokawo ngimane e wi wach gweno mane gilaro gi nyawadgi. Obila osechako timo nonro mar yango gima dibed ni kelo tho makamagi. Beti Juma, Ramogi TV. Ng'atachielo wito ngimane ka jowuoth moko toyudo hinyruok bang' nyamburko moro mar kambi mar Modern Coast lwar e aora ma Nyakomisaro e boma ma Kisii okinyi ma kawuono. Wachore ni orek mar basno ne ochot ma okelo midhierono. Osipidi ma Kisii Central Amos Sambasa oyango masirano kawuono ka wacho ni jal mane owito ngimane en rawera mane bas otuomo kane pok olwar e aora. Jok mane otony e masirano bende yudo thieth e osiptal mar rufaa ma Kisii. Basno osegolo aora kendo ter nyaka tesendo bila ma Kisii e kinde ma ringre rawera no bende oter e kar kano ringre e osiptal maduong' ma Kisii.
Odhi nyime jokanyo mag riwruoge makedo ne ratiro mag oganda dwaro mondo tesend obila duto obed kod obila motiegi e weche mag kit chwech mondo kony e ng'iyo ratiro mag oganda ma odak kod kit chwech ma opogore opogore. Kwayo ma kama obiro kaluwore kod ywak ma osegol kod jogo modak kod kit chwech mopogore opogore kaka mano mar transgender ma koro wacho ni gisebedo ka giyudo akwede kind oganda to ahinya tesende mag obila mathoth ma pacho ka. Tendo obila e kaunti ma Migori wacho ni giikore mar rito ratiro mag oganda mag kit chwech duto ka bende gidwaro ne jogo manitiere kod kit chwech ma kamano mag transgender mondo mi obed thuolo kod obila mondo okonygi mapiyo. Ywak ma kama ogol kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda go kendo biro mana bang' dwe achiel kende ka jal moro manitiere kweth oganda no mani kod kit chwech mopogore opogore ma transgender ne omaki e gwenge mag Awendo kaluwore kod kit rwakruok mare. Discrimination and violence, because most often some of the things that we see happening is that personal prejudices and biases sometimes come into play, especially in terms of hindering access to justice. So police desks, I think, will actually become a very, very important entry point for ensuring that trans people are able to talk about their challenges and their experiences in an environment that's actually free from discrimination. Police officers have emerged out well in aspect of understanding the nature or approximately how the transgender need to be handled and how they are and their way of life. So I believe out of this class or session, police officers have been equipped well and they've understood, they've known what to be done. We have agreed that we shall continue to do capacity building to police officers, community sensitization so that the community can also be aware of some of these issues as challenges. Then these people, they should also come out clearly without being hiding. They should not fear. They should come out and tell them because these officers have been now enlightened on this issue. And we assure them that they will be handled properly at the police station once somebody declares that is trans. Koro Ramogi kowere kod ywak Mariama nigi kit chwech mopogore opogore dendgi koro wadhi nyaka e gwenge mag Pokot gi Turkana kaka yo mar nyayo kwe kind oganda mawuok e dhoudi mag Pokot kod Turkana. Jokanyo nyobago nyasi madhialo kido kod timbe oganda go, nyasi manyokelo kanyakla rowere mawuok e kaunti ma Turkana kod West Pokot. Meneja mar magawa ma Alice Springs mabende nyosiro nyasi no yango ni chendo no geto nyayo kwe kind oganda jo Pokot ma kinde malach osebedo gi gwandruok e wi kuo mag jamni. Chendo no omiyo rowere thuolo mar golo pachgi e wi yore ma osiko mag thiro lweny e kind dhoudi ma odak e kaunti za ariyogo. I just love to work with young people, and I love to give young people a chance to expose themselves, because I don't want them to sit at home to mourn. Let them come out, let them say what is the problem, and let them have a chance to be discovered. The young people are set. I mean, the reformed warriors, they know what they are doing. There is nothing they have to learn. They learned it through life. Imanene akita haiwezi kutusaidia. Hii watu yote kubaliana amani, niseme yote choma bunduki. Ni choma bunduki. Tunakubaliana. Ramogi adwani mondo mi yie na kendo adhi e yweyo machielo in ma isero na ote mari kairo kama na enyen noka ji okete Ramogi TV kinde nyasi ni mar siku kunya kwa Ramogi TV ema wiko kendo ene mongoso to ene molido gi weche manyien kachiel koda gigo mami ng'eyo gik ma opogore to kod mor bende ane ka Pastor George Marudi Kopanyo wacho ni Ramogi TV lera e nyangi chwelo biro e yo makare. Timon kawuok Konyango Village Mboga aworo kaka masira marapaya medo timore kata motimore Kisino erokamano oimore Daudi ana mariwa kwayo mondo ji duto te obed gi yawe maber erokamano ahinya.
Kaendi aneno ka Odongo Dero amor gi news magu. Erokamano Nyatiengre, Auma Nyatiengre kanitiere Seme Kochola. Kagwel aneno news mos kendo amor gi Ramogi TV. Congratulations ne agodi. Oimore Bati antora arito mana mondo mi abiane thap kibang weche manyien benda neno kendo donjo na maber ndi. Oimore ahinya. North Kanyamkago ema wacho ni odong' chien moingo wards moko. Mano kaluwore gi ng'ato ka koro mano koro luwore gi pach ng'ato. En Kisumu to wegi gima nitiere gi North Kanyamkago wach malich ahinya nyakora mogi. Yiena mondo agoyo reg gi kanyo ka aduogo pod wan gi mamoko chik mana iti Ramogi TV kendo iketo wang'i. Gimoro achiel ma wan pok waparo. Tap gi samoro nyalo bedo ni Bihan ne kia ni pek. To kapo ni adwa chungo arus no, bro chunani ayud baruano. Barua mane tap gi ondiko ni Bihan. Ana kuini mondo ing'wonna. Adwa na tiekra gi dhuruf kasi ng'eni bang'e abiro tiekra gi Bihan bi. Jimier jitimo gik madok to be mora inya kirudo mabe sami nyala minya sai madu maro gandal wek. Happy Merry Christmas. Ani woni mama jaki dhako bale to ko rengi ok dhi. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Koro wadonje weche mag tuke nyakora mogi. Bayo tong' nyalo teri mabor. Kinda maduong'. E kaunti Narok wayudo Leshan Itanao. Rawera masule mare medo rieny tuke mag bayo tong' kata javelin. Leshan timo ga orako mare alap ma William Ole Ntimama Stadium e kaunti Narok pile ka pile okinyi. Osebayo tong' thuolo malach kendo nyaka sani bor ma osebayo tong' en mita 76.66 piem ma notimore piny Ivory Coast higa mar 2018. En gi geno mar timo maber moloyo kaka ne otimo e piem higni mosekalo. Nikawa basi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia talent. Nikawa number 1, tulikuwa tunashindana na wanajeshi. Sasa ndio nimejua niko na talent. Ninajua kwa sasa ninafanya mazoezi ya kujiandaa kwa mchezo ya World Cup. Nakora mogero kama na nyakum ketera Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo dhiambo makawuono en tarik 28 kaka naseng'isi dwe mar 12 2022 donge ndalo manok kende to Nyasaye kuyie wang'ado loka kendo wadonje higa manyien. Kapok wadonje higa manyien amedo mana jiwi ni med ketera Ramogi TV nikech mae odwa wabro wuoyo wagombaka yore bende yudo mag ng'eyo gik matimore alwora mari weche manyien kaka pile yo manimba kendo mong'aw e ngadho mamalo. Kamora mora ma intie kiketera Ramogi TV nyakora Ramogi bedo gadiere gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari gi gwenge maboyo kuomi. Kao kamano yiena mondo walore gi kanyo. Koromo saa 3 weche manyien mago imore biro mana kokalo ka e Ramogi TV. Nyinga en George Bati, oriti masane.